ahinya kuom luongo waka amoso nyikwara mogite kendo amor kawuono go mbaka kanyakla achiel kendo gi jodala kamano. Twak mar rango ni piny Luo chomo kanye en twak moro mosebede ga kiweyo professionals kata jolony oko nyaka sani. Bende en thuolo mar jolony mar mondo miyo duondgi kendo mar mondo miyo winjgi e kinde ma twak ma kama dhi nyime kipenjo ni oganda Luo sani wachomo yiero mabiro kata kopogore gi yiero oganda onego bed ni sudo e sectors mopogore opogore orangi nade e thuolo ma wantiere sani jolony bedo osewinj duondgi moromo. Erokamano Cleo, mokwongo iwacho adieri ni bosechopo thuolo makoro jolony onego bed ni iwinjo duondgi koso pok ochopo thuolo cha. Diang' aduok mana ni igni mathoth waserango kaka wase dhi mbele kaka wajo kanyachiel kaka wasega dhi mbele ka joluo to diang' wawach na adieri nitiere kuonde ma josiasa osega konyowa kaka joluo adieri kendo pod josiasa medo konyowa to koro wan bende kaka professionals apani osebet ni nitiere kinde moro kanyo ma jitemo wuok motegno to effort ma waketo cha kaka professionals en gima diang' awach ni sani samwinjore mogik nikech josiasa bende osemi thuolo moromo adieri nikech kaka iwacho cha wasiko wawinjo ni kama kaka timore kata wadhi timo kamacha to ka ng'ato donjo e apis kucho to kamoro weche dog gwenyore. Koro ing'eni gwenyruok ne madiang' wapenjre ni to oromo adieri ka diang' wawachi ni professional ok diang' med duondgi gi josiasa ka koso duond josiasa ka oromo kende kaka entie cha koso professionals adieri onego koro wuok motegno ka wacho ni josiasa osetimo kama osechopowa kama koro ka professional adieri wanyalo timo nade kaka oganda jok ng'at achiel mondo wadhi mbele. Koro diang' awach ni sani kende sama ber mogik ma koro diang' bedi ni professionals kama gintiere yore mopogore opogore kane ginyalo wuok to sani kore samo koro chopo ma professionals kendo koro duondgi onego chak bed ni wuok moloyo kaka osebet ka wuok mondo oromre kata gi mar josiasa. Erokamano ahinya kendo ler makare ma bende penjo makelo ne Lilian Ngala kama intiere be osewinj duond jolony makare kata matin waje kata koko winje makare kata tek ni osegol duol bende jolony golo duondgi e chal mag gwenge wa kendo dongruok matimore ka Luo.